Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien. Chenro mar ndiko apisas mag obila 10,000 dhi chakore ayanga jumani bang' duol ma ochung'ne ng'iyo weche mag obila NPSC golo lendo chieng' tich ang'wen mar jumani. Mudho pod okwako chenro makamano bang' duol mar NPSC ywak ni omenda mar ndiko obila ne okete lweta bad migawo mar obila NPS ma ok gin giwegi kaluwore kod chik. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, ok ong'ere ka nitiere luoro ni ywaruok makamano nyalo rocho chenrono. Ywaruok e kind duol mochung'ne weche mag obila NPSC kod bad migawo mar obila NPS ewi ng'at ma onego bed kod rejista mayango nonro kod chudo mag obila nyalo rocho chenro mar ndiko obila manyien 10,000 ma onego chakore e kor jumani. Jatatije maduong' mar NPSC Peter Lelei oyango ni milome mar ndiko obila 10,000 dhi wuok chieng' tich ang'wen jumani. The advertisement is proposed to be published on 11 September 2025 with recruits targeted to report to the training college on 17th November 2025. Obila ma hapgi oleng'ore biro chako tiegruok margi e kar tiegruok mar obila ma Kiganjo e kaunti ma Nyeri tarik 17 dwe mar 11 higani. Mabiro kata doko ni osiep ma wach e kind NPSC kod NPS dhi nyime ewi ng'ama onego telne chenrono e kinde maduol mar NPSC to wacho ni giikore matayo chenrono e yo ma oyanga ma onge dewo wang' kata mibadhi. Article 246(3)(a) of the Constitution expressly mandates the National Police Service Commission to recruit and appoint persons to hold or act in offices within the National Police Service and to confirm appointments. This constitutional provision unequivocally vests the recruitment mandate in the commission. Eromo mapanda mane otim e nyim komiti mar od bura mar arita, duol mar NPSC ogolo ng'ur margi ewi gimomiyo migawo mar omenda ne omiyo NPSC $75,000 mar ndiko obila manyien 10,000 kata odoko ni tich mar ndiko obila en tich mar duol mar NPSC. Maling'ling' mar Ramogi TV oyango ni migawo mar omenda ne omiyo NPS $75,000 kuom $379,000 mane duol mar NPSC okwayo e chenro mar chulo apisas mag obila. Kaluwore gi katiba kare 246, tije mag duol mar NPSC en ndiko, daro, miyo kum kaachiel kod medo ngas mag telo apisas mag obila. Bad migawo mar obila korka korgi omuko e pen chik kare 245 mawacho ni onge ng'ato manyalo miyo chik ogai mar obila e weche motenore kod ndiko apisas mag obila. We are going to discuss quite sensitive matters, actually on matters affecting national security. I would request that if around, that you can do it actually away from cameras. Kata odoko ni romo makawuono ne en mar kelo theke kind duol mar NPSC kod NPS, romo makamano otim e yor apanda bang' ogai mar obila Douglas Kanja kwayo mondo gol jofwambo oko. Thank you, Chair. Kata odoko ni duol mochung'ne ng'iyo tije mag obila NPSC oyango ni giikore ne chenro mar ndiko obila manyien maromo 10,000 chakre dwe mar 9 higani. Mudho pod okwako chenro makamano ka onge adiera ni to ng'ano madhi telo ne chenro mar ndiko obila manyien e kind duol mar NPSC kaachiel kod bad migawo mar obila kaluwore kod ywaruok ma osebedo kind duol mar NPSC kod bad migawo mar obila kuom thuolo malach. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.